Kata uter mana malaika kacha cha to pod gidhi mana rem. Biyie gi wachni. To koro ang'o ma nyaka tim mondo mi lok system ni? Nikech ng'ato ang'ata mobiro ywago system. Koro kata omigi mana ng'ama ber to pod dhi mana rem. System o involve gik mang'eny. Mokwongo in gi society ma en oganda. Mar ariyo in kod sirkal ma nigi sidienje didek. Ma nitiere executive motelne gi ker, in kod jong'ad bura kata jong'ad bura miluongo ni judiciary kaachiel kod jolos chike ma en legislature ma en wan jogo maloso gik mopogore opogore. Kaeto wan kod migepe moko e kor gwenge machalo kaka village elders, machalo kaka the church, kanisa, mosebedo kaka gima wadendo gi dho ngere ni moral barometer ma pimo ne ji kaka weche onego bedi. Adieri makende ni kanyo Ruto donje loch to gik moko go te te kaka kwanogi no nyo gilwar. Kanisa nyo lwar nikech gin e joma ne ng'an wuoyi ni limo ka ji pok odhi e yiero mane gilarore. Kanise larore ni wang' ni obed e wendowa. Nikech ging'eyo ni kane Ruto odhi obedo wendogi to chieng'no jadolo chiemo malong'o kuom dweche mang'eny. Omiyo koro the moral fabrics mar society monego kanisa ema miwa nyo okethore. Nyo ineno ka Ruto donjo kacha to gimokwongo timo nonyiewo wajumbe wa mowuok e Azimio to gi mano yier kaka independent mondo mi ne dhi kode nikech kane watieko yiero kata obedo ni nolande ni en emoyombo to notin kod wajumbe. Koro nobiro mong'iewo mondo oyud namba ma kanodonjo e od bura to kalo gigege te. Manyo gikalo kata chik manyo wago e nocha gin nyo gigo yes moingowa. En mani koro nyo waduog wang'eny oko mologi kaka nyo gin e ot kacha. Doho nawachoni ni nosewacho ni ok ochik ite kuom gigo ma doho wacho. Society kata oganda madwa ketho dakgi en oganda mok dwa winjo gima doho wacho. Iseneno ka weche te mowuok e od bura marwa mokal kaka chike kodhi e doho to nyaka lwar piny. Nikech doho penjo ni to process manuluwo kanuloko chikni machiel kuomgi en choko pach oganda mwadendo ni public participation to thothgi yudo ka mago ne ok gitimo. The moment moganda osetamore ni systems go te gi structures mani in place ok giwinji, mano society maonge kuma dhiye. Emomiyo duokowa e penjo ni to Kenya ni nyo ochiko kama nade? Nyo ochiko kama rach ma kata court bed gi gimoro amora to onge gima timore. Ma e kinde mokwongo mwaneno ka ker nigi nyasi kamoro amora to Chief Justice osechopo gi Deputy Chief Justice ni gin achiel kuom wend ker manodhi neno ka ker yawo gimoro. Ok nyal timore e society machalo kamano nikech tij doho en go torch marieny makech ne gik makethore e sirkal. Tiyudo ka nyo osedhi mong'wano jodoho ka oketo kore. Kibiro e bunge, National Assembly gi Senate, nyo oseng'wano joka te en gi the numbers. Kanisa to notieko, ma kata mana sani, Jokristo nigi tabu ahinya mondo mi ang' iyal ne ng'ato mondo orwak wach Yesu ni maler. Nikech gineno ka kanisa nyo obedo achiel kuom jok ma nyo oling'owa bugo. Emomiyo jo Kenya gi kanisewa te nyaka wadog chien wakwa Nyasaye ng'uono mondo wachak wuoth manyien. Kaka Ruto bende ochako wuoth manyien gi cabinet manyien, kanise bende nyaka koro chak achaka wuoth manyien. Wuoth manyien ni dobed loko katiba? Nikech nitie joma wacho ni koso koro lok aloka chike e wi gige e katiba ni. Nitie joma luongo ni referendum nyaka koro tim. Nitiere Kenya kae waluongo ni over legislated. Gimoro amora manie Kenya ka iloke chik, ing'iye ni onego obed nade. Kidhi e piny mar Britain kata England, kucho onge katiba mondiki. To nikech gima rach rach, gima ber ber. En ok gima ok ichak iluonge ng'ato ni igoye bura kata iluonge seminar. Omiyo jo Kenya tete tete kaka inenowagi, wan kod chike moromo. Nikech kata kiwacho weche mag corruption miwuoye ni, wan gi ofis mar DCI matimo nonro. Wan gi ofis mar EACC matimo nonro. Wan awana gi police ma ordinary gi ma bende tero ga cases e doho. Wan kod ofis mar DPP macheko finde gi koro eka tere e od doho. Doho kacha bende wan gi tiers mang'eny kia e magistrate idhi e high court idhi e court of appeal nyaka supreme court. Omiyo Kenya nigi chike moromo. Onge gima wachak wadwaro kendo ni mondo eka wachak wuoth manyien mar timo gik moko. Gima koro nyaka watim ni wabede jogo marito chik kendo luwo chik kendo timo kaka chik owacho. To Kenya ni wadhi adhiya makare. Ken katiba onego loki.